Moko kuom wakeini moloyo to mon liete matiyo kuonde kunyo mula e pacho ka ywago midhiero ma gikale kuonde ma kunyo mulago. Giwacho ni jokuny mula moko osebedo ka donjore kendo mayogi lopegi ka ng'ur margi bende ok winji kod doho ka giloso e chenro mar tiegruok ma jokuny mula manobagi e kaunti ma Siaya. Minego wacho ni buchego bende doho thoro wito oko kaluwore ni gionge lony malong'o e wi ratiro margi mar bedo gi lo. Jokuny mulago bende ywak ne moko kuom kembe mag kunyo mula ma giwacho ni weyo alwora kochido kendo jopiny modak e alworano bende onge lokruok e ngimagi kata odoko ni mwandugo to gin magi. Gikwayo piny owacho mondo odonjre wachno mar bero ngima jokuny mula e pacho ka. Gold chando mine, especially widows, nikech wang'e ni lowo ikunyo, mula ikunye lowo. To lowo kae ndido ka jomoko chuogi otho to gionge documents mag land. Sama ko gionge documents mag land gi, ido ka koro joma riek e sirkal tiyo gi jomoko mondo kaw lopgi moko wacho negi. Gionge duol, kama gi ripoti bende onge. Ka gidhi ka chief tiko ni kinyi duok kinyi to mal dim na mbele kikunyo. Koro kawuono mor nikech Siaya oselo wach mar luwo wach mar gold ni mondo wakony widows manie Siaya County mondo mokwongo nitie advocacy ma gidhi timo. Idhi tim training ne widows ging'e tichgi mar lowo kama ginyalo yude kony. Kuonde mitime mining gi ratiro mar dhano ok oritio makare. Business ohala itimo yo makare to nego jogi o register gi kohala mondo gikony mbele nikech iyudo kaka ma otimie mining gi. Iyudo kata kanyo cham ok nyal chieke motegno bang' mining. Iyudo ka buche owe ma nyithindo nyalo lingre kata ng'ama owuotho gotieno ka koth ochwe nyalo lingre butho. Koro wa feel no government mag Siaya, government mamalo gustegos mopogre onego bed mondo chak wach ni makare mondo joma timo ohala be responsible, sirkal be rang na tich dhano ritgi makare.